Riwruok marango rang'iny mar adieri ewi jong'wech Athletics Integrity Unit ochungo kuom kinde jang'wech ma omakore kod ng'we kinda mar Wakeini Ruth Chepng'etich bang' yudo ng'ieng'ie mag yedhe mokum e rembe. Riwruogno lero ni yadhno mogo kum mar diuretic makonyo golo pi mathoth gi chumbi e del noyudo remb Chepng'etich bang' pim mane otim tarik 14 dwe mar adek higani. Kara dogo ni kum mane omiye motelone ne ok ochungo piem mare e ng'we mopogore. Chepng'etich nokawo ndamo mar chungo piem mage en owuon mondo chiw thuolo ne nonro. Of the 2024 Bank of America Chicago Marathon in a time of 2. Can I see it? Are we going to see it? Are we going to see it? 2:09 something. Let's get her here, everybody. We have seen it. 2:09:56. Bring it on, Neil Armstrong. We have another woman that has done Roosevelt herself, so she is making her way. Oh my goodness, is she going to do it? Wait a minute.